Nyakorom gajong dakika skada paga biro tok sadek marukinyi machiegni chenro mano mar mbaka oromo pile ka pile chieng' tich abich. Wajabedo gi rowere e studio kaka thor weche mabende watwakie jabedo mopogore opogore. Kiny makawuono thor wach mabende wadwaro twakie otenre kod duono mano mar omenda e aguch help. Nyakorom gajuanga maheo japuonjre maheo 400,000 nyalo biro rem mano mar donjo e kuonde tiegruok mamalo kaluwore kod achiedh nade mano mar nok mar omenda mabende gi sani eri onuro duol ariyo mago mochung' ne omenda e pachoka. Wantiere kod duol mano machiwo omenda ne jopuonjre mago mantiere kuonde tiegruok mamalo obede mbalariany kata mana TVETs mopogore opogore. Wantiere kod help kanyakla kod mano mong'ere kaka University Fund manyaka sani iwacho ni duono omenda gi duono dibed ni jopuonjre madonjo e skul e kuonde tiegruok mopogore opogore chakre dwe mar 9 ma pachoka moko bende jadonjo dwe mar 8 e pachoka ok bi yudo omenda. Duto te wadwaro bedo ni watwakie. Okiny ma kawuono antiere gi rowere mopogore opogore mabende wuok e mbalariany mopogore opogore e pachoka. Gibiro bedo ka ginyisowa ponono ne gin bende gisebedo ka giyudo achiedh nade koso oyo nikech Monari kano chopo e nyima no jata chenro mano mar help kano chopo e nyim committee mano mar od bura mochung' ne weche mag somo e pachoka nwacho ni jopuonjre mantiere hikgi mar 2 madirom 160 gi wiye pok oseyudo omenda e yo makare. Machiegni twak in bende in thuolo mar oronwa ote lai mago te machoka redi ka 600 mbui mago ganda bende yudo achiel kachiel. Wantiere achiel kachiel e mbui mar YouTube, wantiere X, Citizen Digital kanyakla kod mano mar Facebook. Yiena mar mondo mi anyisi rowere mabende antiere goda ng'e posters ni senene mbui magwa. Achak gi Austin Ogola. Austin mana ka pile ng'eni TV mara Mugika ong'ewa ne wapakore donge kore wacho nyingi isomo kanye to course mane mitimo to jakanye machiegni. Erokamano kabisa ka thuolo ni mokwongo mondo aduok ni erokamano kendo amoso oganda te mawinja gi sani. Iluonga Austin Ogola kata wuod Gilando. An wuod Homa Bay Mbewa constituency. Japuonjre mar Mount Kenya University faculty mar medicine. Iki maradi? Atieko school. Arito mondo mi osidhna kondo. Erokamano ahinya. Gloria machiegni. Erokamano ahinya. Amoso oganda te ni oyawre uru. An Gloria Achieng' anyar Karachuonyo. An nyar Tobias Ayugi manyakwar nyar gi Ben Oluocho Kelo. Wan ka nikech gimulo kamarach. Agoyo erokamano kendo machiegni. Erokamano ahinya. Kea Wilberforce. Erokamano Sharon. An Wilberforce Kea nyathi Uriri Migori County. Ma an e mbalariany ma UN atimo medical laboratory technologist to an ka nikech gimulo msara marwa to mopogore gi mano be Uriri kanya biro ne MCA kanyo koro ngata mani kanyo manena chaki kore chon mane motelo ne yiero mar higa mar 2027 kamano Osara bende wacho ni omula 2027 mondo loko help gi ifanda Sara kata kamano ke wacho machiegni kopogore gi joma rowere mantiere bada ma korka chwich korka cham bende antiere gi welo Nyakorom Gajuang Desmond machiegni. Erokamano Sharon. Gi nyinga iluonga ni Mbare Desmond owuod Homa Bay Kabondo Kasipul Kojwach nyakwar Mbare gi Susana. An e mbalariany mar Kenyatta kama time education adhi e hika mar 3. Machiegni ahinya Marceline pak mare. Erokamano Sharon. An iluonga ni Akoth Marceline. An jakom mar KANU Campus League. I'm also an student mar Cooperative University atimo finance and adhi Kamarangwen. Kendo an admin secretary mar Onagi Comrades Alliance kendo kapok odhi mabor wantiere gi dinner gala on 26 warwako ute. Koro kawuono oanyanya kach nyar gi aduma kowuor. Mane mjumbe mara. Kendo next time ngeni koro wacho ni oidho kang' mamalo dhi e governor kendo wang'eyo ni komno nyaka to yudi. Koro diching makawuono to wantiere ka nikech health. Ntiere kaka government dwano chap education mar rowere to kendo ok wanyal yie. Erokamano ahinya. Hang'in mane thoro wach modonjo go Nyakorom Gajuang nyawadwa Simfros Okinda. Notimo nwasigana kaluwore kod achiel nade makoni kod kocha mabende koro okwako duola mano mar help. Wawinjo na sigana makamano bang'e to koro wadonje twak.
Odong mana dwe achiel kende to jopuonjre manotimo penj mar klas 12 higa mokalo chako donje kuonde tiegruok mamalo. Rumbi mar mudho pod okwako chenro mar sir monego giyudi kowuok kuom sirikal kalore kod achiedh nade maka kod kacha. Masani okwako duol 2 madito mochung'ne siro somo e kuonde tiegruok mamalo mano HELB kaachiel kod University Fund. Kalore kod HELB, jopuonjre makwan gi 400,000 nyalo biro rem dhi mbele kod sombgi. Kalore kod rem mar omenda maromo bilion 36 e ikomenda mar 2025-26. Jaratije mar HELB Geoffrey Monari omeda ni kata mana jopuonjre 163,489 masani ni e igi mar 2 pok ochunegi omenda mar somo kalore kod rem mar omenda maromo shillings bilion 13.7. We got upkeep. Yes, and tuition for first semester. But second semester there is no money. So everyone got the money. But the previous year, 2023-24, we actually financed all the students. So the person suffering actually is the institution, the universities and the TVET colleges. Monari maneni nyim komiti mar od bura mochung'ne weche mag somo wacho ni nok mar omenda biro kalore kod ji moya 293 mano ka hola mar HELB to tamore duoko. These students are not repaying because, number one, a study we did with the British Council indicated that a graduate in Kenya takes up to 5 years to get employed properly. Number two, even after employment, there is underemployment. There are many graduates who are employed by schools as BOM, and they earn 6,000. So when somebody earns about 6,000, then recoveries become a challenge. Helbedo se omenda ma ioro moleo kod kwan mamalo mar jopuonjre ma ikawo higa ka higa ma ok romre kod omenda ma ichiwo negi. Prioritize HELB capitation in the supplementary budget. Urgently address the current funding deficit and provide additional resources. Komachero duol mar University Fund chenro mage la kalore kod achiedh nade mamone tiyo tijege kaka owinjore. We have had a deficit of about 9 billion. And so indicatively, we've had challenges in terms of support to universities. The desire is to grow the staff establishment so that we're able to deliver on our mandate fully. By the time we got an approval from the public service in terms of our organization structure, when we were ready to progress with SRC, and I think we were ready with the letter, we had a challenge because there was the issue of the merger that came up. And so many of these activities have actually stalled. Bedoni bura mar lai manyien mar siro som jopuonjre poko rume do mar apil kod nok mar omenda manoro duol 2 mar siro som jopuonjre mbalariany. Wan mar jopuonjre madonje kuonde tiegruok mamalo koro dhi medo duono gima koro keto piny Kenya kamarach kalure kod kwan mamedre mar rowere majuang'o somo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakoronga juanga mane report mabendo doro losi ukiny makawuon manaka kiwinjo kanyo Geoffrey Monari mabende ni CEO kaduol mar HELB kano chopo nyim kamiti mano mar somo nowacho ni gin bende gintiere kod achiedh nade mopogore opogore winjo kanyo ni nitiere kwan mago mag jopuonjre mathoth mabende pok ochulo HELB kopogore gi mano gin bende giwacho ni HELB osebedo ka yudo omenda matin to kwan mag jopuonjre mabende donje kuonde tiegruok mopogore opogore moqualify for HELB bende gin mathoth. Aya twak makama adaro mar mondo mi wachaki Austin Ogola inene gi wang' machal naye wasenga nikech kor neno kanyo ka kwan mag jopuonjre mathoth mabende biro bedo ka donjo e hikgi mokwongo ok bi yudo omenda to jok mantiere hikgi mar 2 ma hawa 1,160 bende pok oyudo omenda. Dibed ni omenda mar HELB duono? Erokamano kaluwore gi gima nie yamo kata ma jotelo motelo ne HELB wuoye nyiso ayanga ni ok osedhi maber kendo oduono. To gin bende gi support statement margi ni ang'o madekel duono mar HELB. Ma bende ging'iye ni jogo manosemi HELB ni sombgi mokalo to osetieko weche mag somo samore mok duoki. To an kang'iyo mano aneno ni HELB ni onge kama nochakore to oketni ka ng'ato tieko university ni tap to yudo tich ochako duoko HELB. To bende king'iyo the period ma policies mag HELB oketo ne ng'ato mondo mi oduok pesa to gi rate michule duoko HELB ok oyango ni HELB ni ng'ata achiel kata ji 10 kata that number motieko school at that time kochako chudo ni tap to nyalo kelo pesa manyalo jiwo somb joma hang'egi nikech king'iyo the speed kata the number mabiro ka join college
okromre gi the rate ma jomutieko school chulie pesa. Koro it is a very lime awach kod dholuo ni en defense mathin kabisa mondo mi duol mar HELB kaw ni joma pok ochulo HELB ema goyo HELB piny. Aparo ni sirikal oningo bedi ni bedo gadieri kendo keto jopiny e ler mondo tim nonro kid nono godo mibadhi ne duol mochung' ne HELB. Mibadhi ema goyo gini piny. Mar ariyo, sirikandwa ni mawantiere ni kaka nyocha kano donje telo ne nitiere kaka auka moro no temo goyo wach HELB ni. Koro nikech no chalo ng'ama obire ler mondo mi okethe kabisa to no winjo ng'ur mar jopiny. Koro yore ng'eny minego godo yeyo taparo ni pod en mana gi lek mar nego yeyo ni. Erokamano. Erokamano ahinya. Un duto te biro bedo kamiyo paro kata mana thuolo mano mar loso kotenore kod pachu kaluwore kod omenda mano maduono ka HELB. Marceline, in pache nang'o kotenore kod dwaro mar omenda makoro duono ni? Erokamano Sharon. Ing'eni jogo wacho gimoro ma beto mora. Gituo ni pesa mar HELB dok chien nikech gineno ka students ok chul pesa ni. Akeni biseneno iseneno nini policies moketi no nyaka ichul godo HELB. Because policy number 1 ma jogi oketo ni 1 year kise graduate tiduoko pesa ni to 1 year no you are not guaranteed ni dhi yudo tich. Mar ariyo, kapo ni ibet more than 1 year kapok ichako yudo pesa ni ing'adi siling 5,000 per month. Nyisa ni kibet 5 years ama 10 years ka ok yudo tich. By the time ma jogi chako ndikie tich kamae gi almost pesa ni te dhi e HELB. To gima nyalo wacho ni onge mibadhi e chulo HELB nikech KRA nitiere gi details ni te. Ndike sirikal ni to pesa no ing'adoga automatically. Ok en gimoro wacho ni ikuongi yore account ni kokikaw iduoko. Koro mano shida mantiere korka government. Gimiyo ji HELB lakini kar miyo ji tich ok gimi ji tich lakini gi complain ni ok waduok pesa. Koro an gima nyalo wacho kanyo ni 1, government nitiere gi misplaced priorities. Inyalo kawo 2 billion itimo godo decoration e State House. Igero kanisa e State House. Koni president mamoko go mosebedoga ka reign those other years. Gin nok gineno ni ati State House nyalo bedo decorated. Pesa magitimo godo decoration. Don't giwach gikaw gitere student. Education is a very important thing. Sani education a constitution is a right to every youth mantiere Kenya. Dongi. To koro gidwa kete ni obed privilege. Alafu koro ka anyalo wacho ni they are not taking accountability from misplaced priorities magiketo when it comes to funding. Gidwa ni gishift blame from students. Pesa ni en pesa makonyo. Nitiere students moko mok nyal survive la ok ginyal chulo school fee kend gi jonyuol moko onge gi uwezo mar chulo school fees no. HELB ni en gima osebet President Ruto osebedo deputy president for 10 years. En shida mane makoko neno sani manok neno 10 years no. Mabende ok noneno since HELB was founded in 1995. Donge bende nika part mar government no. Ere shida ma enoneno sani momiyo koro wacho ni ati HELB no nego bed ni duoke oko. Donge no ka mano tinde no government ni nyalo wacho ni en government moko prioritize giluoro youths. Ngeni youths mosomo gin youths ma ok inyalo wuondo nikech gibiro penji about miriambo misebedo ga kiriambo. To the key point ni en youth ma entiere gi rieko to rieko ni yude kanye dong nyaka idhi mana school. Koro gima government dwa kuongo ng'ado rieko ni no. Yo mokuongo mar ng'ado kod rieko no en tamore chulo nikech nikech bat wag boneno kinde kwa dhi nyime gi twak mar biro bedo kwa ng'iyo seyo mabende HELB bende nochiwo ginore momiyo sani koro gintiere kod anok mano mar omenda. Kea in nene nade? Kamano Sharon, HELB to it is very true ni agul mar HELB oduono to mano nyalo biro gi reasons ne. One, nikech king'iyo since HELB was founded in 1995, HELB osebedo kichiwo university students kende. To kano chopo 2018, koro HELB nobedo introduced to TVETs gi colleges kata KMTCs.
Koro iyudo ka the number mar jok ma beneficiaries mag help oidho malo as previously from 1995 to 2018. Koro iyudo ka number medore to be king'yo number ma medore gi number ma those who are joining, those who are outgoing, the outgoing ng'eny, the incoming ng'eny molo outgoing. Koro the beneficiaries are more than those who are outside the bracket. Koro mondo gino obed balanced, koro oning chak miji the government should come up gi any tactic ma ginyalo help jok madhi oko gi matieko school gi help gi mondo ng'i kaka nyalo chulo help ni, nikech king'io kata gin giwacho ni the reason why the help is not being paid and after the graduates ng'eny gi oko bedo employed, kata ka gibedo employed gibedo underemployed. Iyudo ni ng'ato ichulo BOM 30,000 kata 20,000 ido chulo gi maisha masani economy ni ido chulo help sadi don kore neno ka kanyo tek. Koro apani mano ema increase the rate ma duono mar agulu mar help. Hero kama na inya hakene Gloria ni nene nade kinde mabende kore wacho ni aguch help koro duono sir mar jopuonjre bende dhi ka duono. Hero kama na inya Sharon. Kunyiso ni agulu mar help duono mano wach marach kabisa. Nyiso ane uru ni sources mag help otimore nade, ang'o mosetimore kocha nyaka ne yud help ni. Nyithindo osebedo ka somo. Penjo maduong' kawuono en ni be udwaro ni mondo nyithindo otiek skul, be udwaro ni nyithindo mane mbalariany gi gitiek skul, to ka gitieko skul en ang'o motimonegi? Gimomiyo ok gi thuolo mar chulo help no en nikech there is a higher rate mar unemployment na youths onge tich. Iyudo ni nathi en graduate lakini tich momiye en tich mar UNR, tich momiye en tich kata mar caregiving. Koro udwaro ni wachul help ni gang'o ko okumiwa tich tok tieko skul. Wach mar ariyo en ni kukoso miyowa help ni nitiere the most needy students mane skundegi. Udwaro ni gitim ang'o? There's a very bright needy student mane skul ka ma en gimo depend kuome mondo chul godo fee, mondo cham, mondo rwakre go en mana help ni. Kopo ni umulo help ni, udwaro ni nathino konjre nade? Udwaro ni nathino chul fee nade? Be udwaro ni nyithindo som? Be udwaro ni mondo nyithindo osom matek mondo gichop mbalariany? Omiyo help ni kumule to wadhi hinyore wan kaka nyithind mbalariany. Hero kama na inya Desmond. Korka pacha apani mokwongo joka helbo wacho wuon negitimo research kendo gineno ka jogi ok ndiki kata kondik gi to there is underemployment. Koro apani mano kshitwa, it's the problem with the government. Sirikal prioritize gik manono kipacha. Ere tiende prioritize ndara to jidwa ni jomofuo mawuotho ndara dak ter nyithindo gi skul mondo gin kaka kiny gi maintain ndara. Ere tiende ger sani an example the development oter sani oter Nyanza nikech wane ni jo Nyanza ni broad based government. Why do we appreciate kaka youth we appreciate ni ogerno apaya Homa Bay? Idwa ni mondo we school idhi lupi nikech help otamruok mi. That's a question to us. And coach adieri aparo ni gik kama koro nego wamanya another key to success nikech Kenya ka coach adieri education is no longer the key to success. Kamose gikeni to kamose gikeni koro osemuoch. And it's really sad. Ruto ka nen minister mar education chien kacha, help was there. Ruto bedo wach kani Ruto bedo deputy higni 10, help nitie kacha. Koro kogik sani aguch help duono, aguch university fund be duono. And these are the people ananya wacho if kotenre gi university fund, the problem is not even on us. Mano kshitwa, mano shit vice chancellors. And ki na to anyalo dok chien matin. Tarik 23 kod tarik 24 dwe mar beach higa mokalo. Nwabedo Nakuru kane watemo Naivasha kaka jotend jopuonjre kane watemo rango the new funding model. Nayudo privilege mar bedo jaika mokwongo kende mane ni kanyo. Mane wachiwo pach waji nondiko proposals up to 30 pages. Kane wawuok kanyo Ruto norado gi vice chancellor State House. Mane vice chancellors wacho ni model ni ber. Sani koro university fund duono, that's their problem. Negi wacho ni ber, let them now suffer the consequences. But one kaka joma somo will be back.
last time kane gideko January ni waloro Thika Road magodhiambo no ne gioronwa help. Sani Thika Road bro tiyo 6 hours. Waikre uru. Thika Road bro tiyo 6 hours in a day. Nyaka chieng' miwa help. Kagitamore miwa help, we just occupy the street. That's it. Kano waloro last time to waloro 2 hours ne gimiwa. They'll force us to go back. Koro adar mar mon mwangi wang mopogore ni neno kanyo jata chenro mano mar help Geoffrey Munari kane dadoge nocho ni gimomiyo ni omenda makama nyalo bedo ni duona achiel kuom okenge mabende nowacho. Reason number 1, wacho ni kwan mag jopuonjre osebedo ka medore e higni go duto te nikech sani ng'eni help ok chiwne mbalariany kende ichonyi nyaka TVETs mago kuonde tiegruok mopogore opogore. Number 2, owacho ni nitiere jok manomi help nyakwarom ga jok manyaka sani pok ochulo. Nochiwo kwan makamano mana ka nyalo ng'iyo. Iwacho ni gintiere koda nok mar omenda kaluwore ni ji mano maromo 293 122 pok ochulo help nyaka sani. To gitamre nang'o? Wang'e nitiere nok mag tije nyaka sani nyakwarom ga jwang' e kinde mamoko. Machielo mabende giwacho ni nitie kaka students mathoth. Iwacho ni kwan mag jopuonjre mathoth bende ikawo e kuonde tiegruok mopogore opogore. Austin, results go king'iyo gi duono mar omenda makama bende gi adapt. Erokamano, an gi pacha ing'eyo ni help en wach kwan mar pesa. Wanyalo bet kwa ng'iye e yore mopogore nikech paro bende wapogore godo kaka ng'ato ng'iyo gimoro. But gima ng'eyo ni kata da bed ni en kod ng'ikruok, help reason magichiwo maduong' mar ni student koso chulo pesa no sama gitieko should not be the major reason nikech joma chudo ng'ato ok nyal tieko skul to chule dichiel te dichiel. To kaluwore gi the population mamedore, mano ni a government plan. Ging'eyo ni we are admitting student maromo kama, we are expanding this coverage. Gima ng'eyo kata maneno en wach mibadhi ema gowa piny. Gini onego bed ni e yo mayanga itimo ne auditing nikech kata mana manyocho som budget mar higa ma wantiere ni kanyocho ket jatend omenda manyien ni yudo ka giketo pesa maromo siling bilion 36. Mamano kodonjo kanyo nitiere kaka nodhi reduce debt. Oduoko gowi ma joka tiyo godo piny. Koro nyiso ni kata da bedi ni gowi nitie to nitiere gik moko manyaka dhi nyime. To kwan mar joma ok dhi kose iyudo ka ni malo machal ka gima pesa cha moket kacha cha odhi kanono. Koro nyaka wawinjre ni to university funding model ni e bugigi mar nonro gimbe gineno ni challenge biro nikech kiwacho ni help koso ni nikech duoko tin to kare university funding model to pesa koso nang'o. Nikech help onego bed ni ng'ato kotieko to duoko. To kisego kwan ni ka ng'ato tieko to duoko king'iyo a span of higni 4 ng'ama ni chako go mokwongo ni e higa 3 to pod en gi gowi eto to korido kete excuse mane. University funding model oket malo nikech ano kane richo mar pesa manyocha wan godo kaka ne model marwa utiyo. An kadonjo e university e mbalariany ayudo pes help ni. Ber mare mokwongo ni oyudo ka chien nok ber ne rach kabisa. Koro pesa ni samudonjo ni inyalo chulo godo ot mar kamidake nikech ne ok anyalo afford kode hostels. Hostel ingini dwaro reliability kabisa ni nyaka to chul. But kidak oko sometimes iyudo kaka kumidhi dak geto to i negotiate gi wuon kanyo. Koro iyudo ka pesa cha o supporta emomia adhima aketo sinani matieko skul. To king'iyo ni pesa mane wachulo kucho mabende ne pod miyowa problem for private institution kaka kumana iyudo ka you only pay 52,000 but public universities you pay 28,000 to 26,000 annually. Sani to mane mapod ne chando janyuol. Aparo ni mipango mar serikal gi new university funding model gi scrapping help loan and strategically mondo reduce birth rates mondo ng'ato afford mana puonjo nyathi adi
achiel. Akani nene Marceline, akani nene yo machal nade. Nikech sebe bende nitiere ka ne jopuonjre ma bende nokawo help to dagi duoko. Wacho ni jopuonjre ma hawa 1,633,489. To ne wacho motelo ni magi nyalo bedo ni samoro gin unemployed, gionge koda tije. To ng'eni fines bende imiyogi kacha. To parni kere tang'eni nitiere koda nonda ng'ata. To bende parni nitiere moko bende mopondo mane mana go sara samoro gitimo kata mana tije kaka mag ohala e kind mamoko. Hakeni seyo makamana diwach nang'o? Mano nyiso ni KRA mok tim tije maber. Nikech details go nomiye mondo ka iparo ni KRA oge gi access mar gigite gintiere godo. Koro ka gine mok gitim tijgi maber to mano gimok ok onego bed ni giketo kuom one students. Alafu gima nyalo wacho kaka ne brother osewacho kae ni ati ido ka kwan jok madonjo ng'eny to pesa tin. King'iyo before ne ida wacho ni kwan ni ne pod noko ng'eny. Ok wacho ni sani obedo introduced to technical colleges, which is a good thing. But king'iyo allocation of funds, ineno gik ma government okete pesa, dhiera nono. Kapok ne oket technical part of jok ma yudo help, an pok na winjo allocation mar funds madhi e State House. Ineno ka koro ji omedore mang'eny, alafu gimbe gikawo pesa moko, gikete gikegi. Koro ananyalo wacho ni gina misplaced priorities. Kama ni kaka nanyalo luongo gi. Mar ariyo en hash terms of payment mar help ni. Emomiyo jomoko nikech kipara ni okay koro ondika after 5 years. Ayudo 20,000. Each month imai 5,000 mar penalties, alafu 1,000 gicha be gikawe. Koro inni idwa chulo ot jonyuol ni becho riti koro gisepuonji matin itieko school gimbe gidwaro support moro matin nyisa ni inyalo don koro kanyima koro yamwa ni karach to rach an help ni koro sekonya government koro manya gima kaka timo nikech kapo ni ginyalo ashwa ni help ni wami to wadwa ni duoke after 1 year ka wasemi tich ingeni mano koro nyalo wacho ni wami help wami nyaka tich lakini tamore duoko mano koro ginyalo kawo action jogi onge gi tich the government is doing nothing, absolutely nothing about it. Jatend piny nitiere gwenge mag Nairobi dicho manyoro no yango ni nitiere kaka umanyo tije ne rowere pachoka nitiere rowere ma bende biro bede kimiyo tije kaka yweyo Nairobi River e kinde mamoka kani bende na sigana makamano ati yweyo ang'o hadi bedo kati gono sigana makamano kata kamano bende wang'iane na kotende kod jopuonjre ma bende nitiere hikgi mar ariyo thoth nitiere ikumogi kosanga nitiere hiki mar ariyo ka nitiere hiki mar ariyo dibed ni Desmond ni achiel kuom jopuonjre ma samoro dibed ni sombu nyalo duono kaluwore ni iwacho kanyo ni jopuonjre maromo 1498 238 manyalo koso tieko kata mana sikul kaluwore kod omenda mano mar help maduono nikech Monari wacho ni gin kod rem mano mar siling bilion 36.1 mano iko omenda ni par ni wantiere dwe mar 7 financial year no chako kanyo dwe mar 6 Desmond bende no ka in kanyakla kod jopuonjre mamoko mantiere hikgi mar 2 ka dok chien sombu nyalo duono nikech help ni osebedo ka konyo jopuonjre mathoth. Aneno ka ochomo kuma dhi chuno ni wawe ka gik moko dhi kaka dhini to mano dhi bedo jogo madhi hikgi mar 3 jogo madonjo hikgi mar 2 kod ji 1468 madonjo hikgi mokwongo ma are about to suffer to kata an as a person the UFA the university funding the university fund scholarship mara poko chul mara 1,108 mapoko chul nyaka kawuono school ok biyena tieko ma graduate kapok sirikal ochulo pesani matende ni there's a possibility be ni nde joma dhi tieko nyaka hikgi mar 4 to ok biyene giwuok e school nikech sirikal pok release pesagi mar scholarship but aparo ni mana kaka nyaminwa wacho wan gi misplaced priorities nenda sani jatend piny owacho ni idhi mane rowere tich mar ywe Nairobi River isomo ikoso tich ida manye tich mar ywe Nairobi River sirikal dwa host Japanese researchers mondo bi study problems mathago youth in Kenya help thagowa why host ng'ato from Japan mondo bi winj ni help thagowa while we are always airing these things on screen
what were accountability? Why spend on hosting your Japan mondo be or research on gimo wacho pile, what with pile on the streets pile? That's what you are saying. Koro sirikal generally nigi misplaced priorities. Ineno ka jo Kenya Kwanza sani the part of jogo ma the experts mo ako machielo cha, they are expending so far they've spent over 200 million empowerment programs inyone ji pikipiki. Why inyone ngato pikipiki to iketo sombo nyathine? Koro oriem pikipiki nyathi inyone pikipiki mane ma jo Kiswahili wacho ni kutia kwa mkono wa kulia na kutoa kwa kushoto. Inyone pikipiki tema nyathini help, how will you manage to chulo fee mar nyathi? Ero kama na nyani ke odiochieng' manyoro chal ka gima jatend piny Kenya na sero iwacho ni rowere pacho ka ng'eni an manyisogo kata kamano wawinja na report ma kamano nikech samoro dibe ni jopuonjre ma kamagi ma samoro ne onge koda tije nyaka rom gajwang' kose migi tije ma koni kod kocha ginyalo yudo omenda mano mar mondo migi chula duola mano mar hela. Baparo ni koket na sigana ma kamano mar mondo mi wawinj kik bed mana ni wawache mana kayem nono wacho kadho ka nikech achiedh nade maduong' mabende osebedo ka neno kuom rawere pachoka en nok mar tije ma kama bende piny wacho ni gidwaro mar mondo mi gitieke to gitieke kokadho nang'o mano mar manyo ne rowere tije e pacho kae. Akia ni koseyude inyalo tugnwa godo achiel kachiel mar mondo mwawinj. Aya, koro pod gimanye, kinde mabende gimanye, samoro Gloria bende nyalo chiwo pachi kotenre kod mano, kapod gimanyo sigana ma kamano, mabende biro bedo ka itugo. Gloria, HELB ochiwo sababu, reasons, gimomiyo ni koro nok mar omenda nitiere, ka bende nyalo kamna konyegi. An gima poda awacho, en ni sources mag HELB otimore nade. Kopo ni initially used to nikologa 36 billion mar 1 million students, to students omedore nyaka 2 million. Pod dwa golo ma 36 cha. Koso Gloria dongi maka paro no gi kany wawinya na sigana makamano samoro wani nyuandi pachi agoni mos maken nyako ngo jwang wawinya na sigana makamano monde. Waswahili wanasema hayawi. Manandala achiel bang' temo thiedho kama lit manyo miyo en kod pogruok e kod kanise paro. Jatend piny William Ruto othinyore oko mar temo lombo jende mobalo kod sirikande mondo yucha kuchim kode e tawa achiel. Nchi hii vijana hawawezi kupata ajira kama kuna fujo. Vijana hawawezi kupata ajira kama kuna vita. Tunataka amani ndio tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu. Bwana, tuko pamoja? Mimi nawauliza vijana. Vijana hoye. Vijana mnanisikiza? Vijana mnanielewa? Nawauliza kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Ruto manyo molo Embakasi East Karjot Makayole e gwenge mag Soweto, Dandora, Lakisama e kinde mamoko. Okoni eno jana namba 1 madonjore kod ojende pachoka e kendo nyako yud dwoko mar midhiero mokwako jo Kenya ni mar ojende dwaro tije mochune nyako chiw. Kuna vijana mimi napanga kwa climate works. Kuna vijana mimi napanga ajira kwa affordable housing. Kuna vijana mimi napanga kwa ajira kwa digital jobs. Idea kwenda kufanya kazi ng'ambo. Mimi nawauliza, tafadhali tusikubali viongozi ambao hawana msimamo, viongozi hawana mpango, viongozi ambao hawana sera watuharibie Kenya yetu kwa kupanga mambo ya fujo. Mageti mrema thuolo machuok to Karuto ochamo chiemb chuny kod jodole kar jot mare e kendo sani modho divai kanyakla kakoro maino mare en menyo yudo sir mar ojende moko ne nyalo konye gero chumi mar Kenya to mana ka okelgi machiegni. Vijana mnanisikia? Sasa nimemwambia waziri pamoja na PS wangu hapa, kwa sababu hii mpango ya climate works sasa imeshika kasi na tuko na contractor na tuko na vijana wa NYS. Wale vijana 20,000 wanafanya kazi climate works. Nimesema hivi, kuanzia Jumatatu, kuanzia Monday, Jumatatu tunaongeza vijana wengine 20,000 wa kufanya hii kazi. Mwenye macho ambiwi tazama. Sawa sawa. Hapa Embakasi East nataka munisikize.
hapa Embakasi East, barabara ya aviation mpaka Fedha, barabara ya Tasia, barabara ya Mihango bypass link, barabara ya kwenda kule Gate B, kule Nyayo Embakasi. Hizo zote zitafanyika, kazi inaanza kwa wiki 3. Kaka yorogweto gichino yuo kod kede, Ruto owuok to umosuo kod kwith maketo sirikal tesre, nyowe tiyo marach kod ojende, e yor sondogi kendo chorogi ng'anyo. Ruto osiemo josiasa makamago kendo koni gibiro mote badgi. Wale ambao wanasema ya kwamba vijana waende wafanye fujo, wao wenyewe walete watoto wao waende wafanye fujo. Kweli ama si kweli? Hawa viongozi mimi nataka niwaeleze hawana mpango na tutawashughulikia. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoronga jang mana sigana mana Walter Nyambaga timo nodoche manyoro limbe mar jatend piny Kenya mage gwenge mago mage Embakasi East doche manyoro notemo na wacho no manyo tije ne rowere chakre wuok tich mano mar juma mabiro winjo kanyo ne kwana mag rowere madirom 20,000 bende biro bede ka imedo mano mar timo climate works. Wang'ini climate works gin weche motenore kod lokruok mano mar chal mar kor lwasi ywayo Nairobi River gineka e kinde mamoko. Tok mana tich kende wacho ni nyaka ng'ambu obiro bedo kumanyo ne rowere tije e pinje maoko wantiere kod affordable housing mabende gere gwenge mopogore opogore. Aya, Gloria kawegi kanyo. Goero kamano kendo nyadichiel. Aneno ka jatend piny Kenya William Ruto wacho kanyo ni odhi chiwo tich ne rowere 20,000. Penjo maduong' en ni rowere 20,000 gi kata ka gin graduates mag university, kapo ni gichulo help gi pesa ma idhi migi kata ka gichulo te, be gidhi nyalo pesa ma gidhi chulo no bende dhi nyalo konyo joma ni school sani? Ero gin 20,000 ka gichulo kata 10 each, onge gima dhi konyo wa kodo. Wan gima wadwaro ni sources mag help ka nen source achiel ket gi gibet koro kata 3 mondo kony rowere ma dhi dondo kech wang'eny adier. Sani UN dhi rwako around 9,000 and above students. Most of them gin needy students. Gidwa chulo pesa mang'eny e fee, gidwa chulo accommodation ma bende ni malo ma ok wadhi yie. Koro gima gitim gimed sources mag help. Wach mar ariyo, ka oponi gi help ni duono to dhi kelo academic disruptions mang'eny e school. One, odhi kelo dropouts mang'eny ne nyithindo mang'eny dhi we school. Mar ariyo, nyithindo ok dhi nyalo course registration, ok gidhi nyalo yiero courses mondo gitim kata penj, ok gidhi nyalo timo penj. Mar adek, gidhi koso kata learning resources maggi. Onge nyathi ma dhi yudo kata kalam mar siling 10 koponi help ni oduono. Mar ang'wen bende, koponi golo help ni, help dong en pesa, ok adhi bedo gi focus maber e education. Ok adhi nyalo somo koponi aonge pesa, pok achulo fee. Koponi aonge pesa, pok achiemo, pok arwakora. Ok adhi bedo gi focus no. Odhi kelo na reduced focus on my education. Dhi kelo na kata a very poor performance on my education. Koro kata koponi dhi miyowa tich mabake kata dhi yudo en mani gimitimnwa meda sources mag help ka. Sources ka ema nego beni medonwa, ok ni nyiso ni help duono kia. Ero kama na nyakeno wacho ni mai no sachu to Sara in bende Sara ni sayude nikech wacho ni help neno Sara. The last time mani do help nen karango ke aketo gi wach ni kotenre kod mano kapoko ko yuma ten. Okay, the last time I do help in last financial year. Ato na yudo help to upkeeps na teno donjo. To koro ingeni that one does not mean near defend ni koro mondo a good help duon okanya defend kamano nikech kaka mana nyaminwa ka wacho ni sources mag help ng'eny to kata sama itimo budgeting mar financial year ging'e ni in form for one gi nyithindo marom kama to one gi all numbers they have all the details. Koro ging'e ni ko allocate these funds oningo allocate according to the number mwan go. Kapo ni wang'e ni wa expect this number madonjo mbalariany gi TVETs kod colleges the next year. Koro sama gi allocate budget oningi gi consider that because education nyaka bed considered more than other thing. Ma gimoro kaka na winjo in the last budget ni giketo 100 million credit mar DCI. Kwa kiani credit no 100 million no
ka gikawo moko to gikelo kod help kona apani nyalo konyo. Mar adek, kaka jatend piny owacho ni chakre wuok tich onyalo manyo ne rowere manyalo romo 20,000 tich kaka ma climate work gi nyalo bedo paro maber mondo okony nyithindo, okony youthswa oyud kaka ginyalo chulo kata kiyudo kichuli 20,000 ikawo 2,000 tero ka help. Kitimo kamano to at least mamoko gi nyithindo mamoko go yude kaka gimbe gichamo help ni. Hapa ni mano nyalo bedo paro maber. Ero kama na inya maselino kada mar mondo mi thuolo tangadi. Dongie mana mar mondo waka yueyo mondo paro mintiere godo no kik wana ngadi donge. Nyakorom gajuanga dakika odong mana riyo kapok oromo saa 2 mar okinyi. Adar mar mondo mi waka yueyo matin. Taneno ka thothu bende luo chenro makama achiel kachiel manoko kalimbui mago mopogore mondo ibed kodwa e twak makama. Ioronwa ote lai mago timachoka radika uchelo nono. Mbui mago ganda bende wantiere achiel kachiel. Kiketo na message kata mna ote e mbui mar YouTube kanyo, mbui mar Facebook abro bedo kasome achiel kachiel. Waka yueyo matin haduoge twak. Ne enure uole plod ni nyocha nen nyar meja kawuono en in kinyen la dos uola to kwa ole toke da tim gimi dwaro sawa watem gimi dwaro I always tell people, guys, it's just advertising. We are not saving people's lives. I'm not a doctor. It's never that serious. I have been known to kick people out of the office in the night. I'm like, please, I don't want to see so many people working late every day. And it's something that I hope many young people can learn because they are in a hurry to grow. They're in a hurry to push themselves for, to be successful in 1.5 minutes. That is not the way the world works. And sometimes if you're not resting, you don't give yourself the best of yourself to anybody or to anything. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300
300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight, all packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Ndakorongo jong machiegni kendo okang' mar ariyo, okang' ma bende pod wadhi nyime gi twak marwa. Okinyi ma kawuono waloso kotende kod duono mano mar omenda e agulu mano mar HELB. Kapok awuoyo alanda, ang'eni Marcelina ne intiere gi wach moro mana ili mane dwaro mar mondo bilos. Nyamna ka gi kanyo Marcelina. Erokamano adona penj Wilberforce. Hey, 20,000 G20,000 midhi mitichni. Number 1, how sure are you ni G20,000 gigin from university? Nikech kiwacha wacha dier, ntiere moko mano oko dhi school complete. Maybe negiwe e class 8 nikech pesa ni onge, moko nowe form 4. Mar ariyo, in idhi school mondo government omi tich miduoko godo loan. Koni ni onge gi life moro minyalo dwaro ni ati imbi bede gi life moro outside HELB. Dang beda ni gimora mora ni imanyo tich mondo chul godo HELB. Is that the main reason momiyo nikao HELB in the first place? To jopuonjre moko biro bedo ka somo nada. Ng'eni Wilberforce to ikore mar somo. To jopuonjre moko ma samoro bende otenore mar mondo mi jok manokony ka gin bende chule uruan bende wakonyre yudo thuolo mar somo. Nikech yudo ka HELB ni HELB ni okay, HELB okaw mana part okonyo ji partly. Oko cover everything. Yeah, sure. Jonyuol keto pesa moko matin kata students gibido kaka moko pod ditimo side hustle mondo omire godo support. Chieng' misetiko school janyuol nyika nyaminu moro matin be kucho wacho ni wadwa ni koro setiko school eme an gi geno ni iyudo 20 tij ndara ok mi kata 50,000 penj jok matimewa. And around 20,000. 20,000 ni certainly ondiki ka isekawo 5 years, maybe after 2 years. Ngini dhi chulo 5,000 gi cha mar penalty cha. Macha mar gi gikawo. Alafu alufachiel monego bed ni chulo every month cha. Macha mar gi kawo. Ngini mano singadi 6,000 mano out of 20,000. Ni paro ni tax onge iye kanyo. By the time making'iyo pesa ni, maybe don't kata gi 5,000 in yonge poki chulo ot. Nyaminu kata maro mi idigomb mi support ya mondo kori wach ni ambi asetiko school nikech gimbe gintiere gi higher expectation. Koro tijweyo ndara okrach lakini onge kaka an anyalo dhi masom medicine 6 years titera na dhi ywe ndara. An mana tamora kata koro ingeni ero kama na yenye to bende koro eri ibed maonge ramna tich bende dina mano bende acha mano nyero tich aya Wilberforce wa interrupt mati ungeni sama jatend piny owacho ni ywe ndara oko min ni ywe ndara miparo nikech oko nyingi wanyisi wewe watch point na ineno samo wacho nini wadwa manyo ni jiro wele tich machalo kaka ywe ndara. There's an example ochiwo example etije kintije modwa miyoji oko min ni ywe ndara exactly onyalo miyo ndara but according to you onyalo ngiyo ni ng'ane to timo medicine koro omanyo ni kama nyaketi ma at least fiti oko min ni ywe ndara ne manya ka Wilberforce timo course mane anatimo course mar medicine in kawuono diche ma kawuono ka ponono nitie kintiere iki mar adek koso mar ang'wen ane ika mar ariyo ponono ni setieko course mari mano mar medicine no to koro tich oyudore mar ywe ndara ibro ywe koso oyo yondara to daka pa koro ibeda ot ka ionge tich kata mana omenda nikech koro yondara kata anyalo timo kama Sharon wanyisi inyalo yie tich mimino timanyogo capital idhi chako go wan doge momena penjo niya koro ma mar yondara in isesomo in isetimo medicine koro ywe gandara kirito mar mondo nyingi ka onge otherwise tayo onge otherwise Marcelina to wacho ni da yena kone wach moro achiel atie kapok amiyo kikiber government ka wacho ni climate
wach mantiere en ni yweyo ndara. Climate yweyo ndara gi buru te wanyisi Sharon yweyo Nairobi river, that is the main point. Gima do nyisi oka support government be oka defend government, but gima nitie ni gima jatend piny otemo nyiso, otemo wacho ni nitie tije modo chako miyo rowere oko mini exactly yweyo ndara. Ko wacho climate ma akotingo gik mang'eny manyalo kata teri igini weather stations kuche dite do mano podine gini climate government temo ngado help mondo oka oyud rowere ma ok wigi ingene samo miti yakoro baselene gi ke adwaro mar mondo muleng Austin tego kamano amor ka winjo twak ma jowetena gini godo, but gima nyalo wacho otimore maber en gima waneno e public. Ingeni samo waloso ka to waparo ni wan kende manenora. Intire kaka ng'ato nyalo wuoyo to chwanyo ng'at mawinjo wakucho kabisa. E weche ma imiyo ng'ato mirima. Kora timo numos. Serikal ka wuoyo kaka ne jatend piny ne wuoyo cha, macha iluongo ni manipulative politics. Weche jatend piny gin gik mwang'iyogo. To gi kaka no wacho cha, onge gima chielo mano nyiso mopogore gi mano siemo cha. Koro problem marwa gima onego bed ni wa understand, kaka osebedo ni jatend piny mokwa ni otimonwa gini to okotim kata owuondowa, wang'eyo gima onego bende ni wan bende watimo nade watimo. To okang' mar help ni help kade ber ni system marwa tiyo maber, help onego bed ni en grant. Kaka chon previously 2006 and below I mean pesa mane miyo joma ne donjo kuonde mag tiegruok kata mbalariany nen kaka grant ma bende ikuongi dhi NYS ibedo trained korki duoge join campus that 1 year period. To jogo noko duoko makata en jatend piny no en achiel kuom joma no yudo thuolo no manane ok gitimo nade ok gichulo. To help onego bed ni bedo grant. To kane nyamera maglo ne wacho ni sources mag help monego med. Source mar help en achiel osuru ma jo piny chulo. Koro onge kaka imede, so help to ni mana sawa, to yo mitiyo godo kode e marach. An kuma ne ywaruok no onego bed ni bedo kinde joma somo gi sirikal en ni kade ni joma somo winjo niya ni sirikal sani koro loko ni help cha te idhi chulni godo accommodation e campus te maonge madonjo fuki, nikech wan be nyaka wayiere ni ok wadwago no sok wang'wa. Joma e kuonde ma chandruok mawinjo ni katiyo gi help ni marach kadhi we sikul be manyalo ematiyo ga kode maber. Jomoko to yude kaka priority to donjo kode e weche moko ma koni nako kocha. Koro help onego bed ni ka eno support education to onego bed ni support education maonge gima janyuol chako, nikech onge kidwa support education ang'o mi support e yore ariyo. Machiel ler ni ichulo university directly to mori keto e ofuko student, which is good, but iyudo kaka watiyo kode wan bende seche moko timran rach. Koro gima nyalo kwayo ina summary wayiere urunia weche ma jo siasa samoro nyalo ketowa kata gi insight wa ni sirikal rach ni gine magineno no wato okwane kadepo ni mai thuolo ma sirikal rache kaka yor duono mar help ni peacefully mae kuma ne mbalariany te mane e country ni chung mondo wangi wachno mage gik maketo part of dialogue. Sani da koro student wuok dhi e ndara to kanyocha weche mag gachagwa gini gi wuok ka ni one term to giolo to help duono to dak giolo. Kamana inya angeni ntiere jotende jopuonjre madego bed ni angeni ntiere romo mabende achiel kuom gi be ne ka Desmond nanno kitingo badi kinde mabende osina loso ni ntiere gi paro kupenja taduo da kunga wacho ni sirikal ok onego ng'i kaka watiyo gi pesa cha kosemi upkeep en mari ibiro chule kumitiye ko chuli ng'o chuli ok ng'i kaka itiyo gi salary ni
you did. Anyalo duoko dogo. Mana mapiyo. Mapiyo. Okay, ignorance ok en gima opuodhi. Atemo wacho ni niya, sirikal nyaka ng'i kaka itiyo gi pesa nikech jowadu moko ni bang'i kata in do ginyalo bedo gi nyithindu. Chudo ni no odwaro ni nikech sama ikoso mok itiyo gi pesa cha maber. Skul bende ok idwa tieke saa. Iparo ni joma donjo e skul tieko ga marom. To moko ok koso tieko ok nikech challenges man bang'gi. Moko koso tieko nikech badruok magino wuone magido donje and peer pressure nikech pesa ng'enyo fuko freedom bende en gono ng'ama ng'iye onge. Koro mane gima wacho osiepna. Erokamano ahinya Desmond. In kare kaka wacho in kare but gima pod anuoyo ni pesa kosemiyi ing'ama duong' ijegni 18 and above, you know what is right. You should be responsible. Dong wacho ni arigni 12 in ng'ama nyalo tiyo gi wiye. Koro kosemiya pesa kaka upkeep en marango. What is the definition of upkeep? Atimo go my daily requirements. Samora daily requirement na en di loko wuoche. Ase loko wuoche ni dweche 5 ka ok ogi. Koro I feel ni about government. That's reasonable many sirikal bede biro gi the new university funding model nikech levels mag chan. The new university funding model obi okel nikech levels mag chan but kwa ng'iyo gini universities no luwo. Nikech Austin Bector bokele ni tiere samoro jomoko ma yudo bok nek bane yude mabende kethe to bok dwa chule kinwa. Jomoko ndi that's true. To no kel the new university funding model. To giminyisowa is that no kele mondo ket ng'ato oyude hakine. But king'iyo deep down it's just a case of go permanent universities. King'iyo the CBS magisebedo kagi bedo godo. The new university funding model nadhi konyo chulo gope ma sirikal ne go kum universities which they realize ni it is not working. Again all these problems up to now. Erokamano ahinya Gloria. Kadwa duoko gimoro aneno ka wacho. Parity gi mic. Sorry. Kadwa duoko gimoro aneno ka wacho kanyo. En ni a new funding model kanyo apani my one of the reasons mano miyo sirikal no biro gi the new funding model nikech iyudo ni nitiere Desmond to nitiere an. Samoro in wuod jatelo. An wuod ng'at moro ma samoro go mano tong'. Oyudo mana siling 100 in a day. To in inyalo yudo kata babu unyalo yudo kata pesa in a second. Unyalo yudo kata 1,000 in a second. And baba wa nyalo yudo kata 100 in a day in 24 hours. Koro mae miyo nokele. In ka janyuol ni nyalo oroni siling 1,000 mondo itigo as your upkeep in a day. To an inyalo orna kata 50 bob. Nitiere kaka dhi tiyo gi marani maber manyalo kungora mondo kiny bachaka donge gi moro kata ti kata gi 50 bob no in a week. To in nitiere kaka idhi tiyo gi 1,000 nini. Kata in 2 hours isitiyo gi 1,000 bob. Koro mano e kuma achiel kuom mano e yore ma new funding model ber go mano achiel ne. Aya kadok e duono mar HELB ni. An kang'iye gi pacha taneno ka HELB ni oseduono nikech nyaka gi sama wawuoye ni nitiere nyithindo mang'eny kata from my university nitiere nyithindo mang'eny ma ok noyudo HELB ma last semester kata ma first semester nok giyudo. Oseduono. Koro wan gima wadwaro en ni solution mar duono mar HELB ni en korango watim nang'o. Students otim nang'o to sirikal bende otim nang'o. Aneno ni mondo sirikal odog piny mondo obed piny mondo gi strategize on gima onego bed ni gitimo mondo students mang'eny gi mantiere TVETs kod universities gi gina kaka giyudo pesa. Kech ma yo kende ma ginyalo konyore godo. Ka onge HELB ni to gik mang'eny dhi timore, academic disruptions dhi bedo mang'eny, dropouts dhi bedo mang'eny, nyithindo ok dhi somo. Bende nyithindo ok dhi bedo motivated, our siblings ok dhi bedo motivated mondo gisom matek mondo chieng' moro gimbe gichop e mbalariany. Omiyo gimiwa mano solution mane ma wadwaro. Erokamano ahinya Marceline, paro mintiere godo kapok akawo ote mabende jopiny oro. Mokwongo yiena kony Desmond matin. The reason momiyo government ok nyal regulate gi nikech en loan. Koro loan ok nyal wacho ni an miya loan to in miyiero na kaka an monego bed na tiyo gi loan. Koro the fact that ni en loan ema medo ka government kawo 4,000 otero alafu maduong' modong' cha in ma mondo koro nikech en upkeep koro like gi assume ni ating'e ni idwaro rent. Koro jok manyalo kawo mede chulo school fee medego.
ne awanyalo wacho ni thoth jok ma misuse help gin kaka jok ma luongo help ni salary. Yeah, very good. Magi jok ma tiyo nikech en ing'eno more. Ing'eni salary kinatimo ting'eni mae en ing'eni ng'at ma onge go to oneno ma oseneno ni nego iluonge nang'o mahola momiya. Mano ma gowi ing'eni gowi ok en gima mani ing'eni gowi koro in kisebukori iluongo help ni salary. Onge kaka idhi tiyo gi help no nikech an 100% sure kata koko wacho ni ok otiga gi help nikech the moment misemiye nying ni ma en salary definitely ok odhi tiyo kode maber. Alafu gimoro ndugu wacho kama sani endi osewach ni ati help onge. Student leaders oling thi kata wuoyo ok giwuo girito duogo mondo students odhi oyiergi kendo kuchocho. To mae gima dwa kono ng'ata ma en student leader ma in pod iling ne wach help. Ineno kaka iling no ling kendo kata kura kikibi kwa students nikech students be yier ni mondo at least issues gi bed aired out. The reason why mane Desmond worry about maandamano nikech I think that is the best ma government winjoga. Student leaders oling thi koro the only thing minyalo wacho ni un kaka student we wadhi endara nikech ng'amone go bet ni wuoyo on your behalf. Okay, I don't support maandamano, yes. But since the fact that student leaders want to go bet ni give nikech anyalo wacho ni moko they move around Charlene Ruto. Moko giwuotho makode kaka luangni. To gima giwacho kod ongo ginyal kata wacho ni ya. This is an opportunity because that is a privilege ma onge thoth ji ok yudga. In a student leader iyudo chance mar dhi state house, iyudo chance mar wuoyo gi jogede. Lakini issue mar student kata miraise kata di onge kata chiel. To mae en jo nagi tema winjo wach ni en. Ka ina student leader mora mora ama in ngata student mora mora ma yudo ga nafas mar wuotho gi Charlene Ruto, mar wuotho gi some of these MPs to ok yega issue mar comrades. Kochakore kawuono iling kendo kikichaki wuok kuma comrades nitie. Ero kama na inya. Medo Steve. Yeah, gima nyalo medo e twak ma wan godo ni gin yore ariyo. Mokwongo kata mana jotendwa mwayiero e ground kacha goa piny kabisa. Ka giseneno ka ng'anyo liet Nairobi ka koka giwuok oko e mbele TV mondo giwuo. Real issues kama is not about power sharing tok giwuoe. Lakini kidwa kwed Gachagua to gitimo nani? Giwuoe. Ma awe wuoyo ka gima ni support Gachagua moro. Ano ka ero politics moro marach cha. Mitiyo gi ng'ato marach mondo iyud gimoro. Iwinjo. Sani nyaka samina ni wuoyo ni. Somo rach kochakore primary, secondary, capitation poko tim. Mamano en gima kata nyocha last week ni iwinjo ka jopuonje bende ywak kucho ni hawa pok wayudo pesa mara somo mar CBC ni nitiere kaka nyithindo pod okoso kata mana class 10. Donge. To kibire mbalariany ka university funding model bende rach. Iwinjo. To help bende gore piny ka. Tiyudo ka jotendwa gi wabunge gi oling thi. Kata gibed mana MCA oling thi. Mar ariyo. Siasa mar mbalariany. Karisma mare osedok piny. Jotelo magiyiero nikech iyiere through delegates ok gitiyo matek mar vote manyachon cha. Miyo teko magin godo bedo manipulated very fast. Nikech kose migi mit bilie to koro gidhi giling. Kasto gimane gidwaro cha ikono gini lingura linga koro obro duoge romo tok gidweche ariyo. To university tingini telo ma intiere kacha en mana igadi. Ka ng'ato choro negotiation gi dweche ariyo, kare dwa loyo negotiations adi. Gima gowa piny en jotelo mwaketo mondo wach wechewa mondo wabed jok mochanore. Koro nikech wasehore to gimbe gikawo orwokno e yo matang'o marach. Ayie gi jaod bura miluongo ni Honorable Wakili Babu Owino. Osechung gi comrades all his life towards his career. Osebet kotimo kamano nikech owacho pach jopiny ma en chandruok manokale. Ka piny neno to en bendo siko kode chunye. To akwayo ni kade ber ne jotelo ma ha piny man kod lek
mar telo ne yudhe gi yudhe te man gi lek. Wawe uru bedo tim sangwenya ma komi gimoro ni to kendo koro ichaki iloko tape in koro injili miyalo ok ijaro fweny ijaro msalaba koro wati uru gi chia. Bende ang'e ni seyo bende odhi ne jotend jopuonjre. Dibed ni jotend jopuonjre bende mafilu ok osebedo kata mana kanyiso dwaro maru. To Desmond, aneno kiting'o badi malo. Naneno kanyo idho ni nyiso ni jatend jopuonjre man e mbalariany ma Kenyatta University. To Kea bende nowacho ni jatend jopuonjre e mbalariany mar University of Nairobi. Ubro bedo kunyiso ni utelo ne jopuonjre e kiwango mane to gi paro gi seyo ma bende koro ibiuno. Dibed ni muwuotho gi jotelo mana Marceline wacho ka. Adona konga chom kuonde ma giwe godo. Hapa ni report moro aneno Citizen Auditor General nowacho ni look sani there are 38 go schools ma government is funding. Waywa go pesa. Ntie skunde gadek ma yore bilionde. Magin school la kulama. Nyawawa. In school okay there's somebody in government who is the school itself. Ma chamo pesa gi. Denga mo wacho ni gin skunde ma Nyawawa ghost schools. And talking of student leaders, aparo ni seche moko we should not generalize ji. Kane wan ka last time apare jomane akeni wan kodi but no chonyere kata gi jomoko e Ramogi kae. Wan gi jowa ma the set house timio gimoro, wan gi jowa ma the school Kenya School of Government timio gimoro. And okang na luong ni ngato but nyaminwa nti joma gitiyo godo we can joma duoko achien nti joma are kanya wuoyo about joluo don ka wan ka joluo onagi comrade alliance ntie some of these cartels. We see what Kuso is doing in Kenya. Sani ka wadwa ng'anyo kwadwa helu idhi man specific individuals idhi man Manyara to dhigo picha gi PS mar education mar CS mar education to gidhi wacho ni help nitie and okwaling an aparo kane helbude ko January ane mana cheya bura mar bago kanyo mane waloro Thika Road. Ne wan gi jo JKUAT, ne wan gi jo Zitek, ne wan gi a section from MKU. No coordinate gi jogo man UON gi Technical University of Kenya. No wuok oko. Though literally the day before ne jomoko oluong sirikal oluongo to mi pesa moro matin to gidhi gi luongo press to wacho ni help no chiwo. But no watemo matek kaka makoro ani wawuoyo in different cases. Ntie jogo mane old funding model, ntie jogo mane new funding model. Jogo ma wane old new funding model emo wahinyore zaidi. Koro no bago ng'anyo kaka jogo mane new funding model ma godhiambo no chulwa to yudo ka chudo ne osedeko kuom wige 3. Sadly ng'anyo wano bag ne jomoko ketho. But at the end of the day no yudo helbwa. And magi kote wange these university presidents ki generalize ni student leaders is general but wange a good number of these university presidents kote negi ma Kenyatta dengo ni kudni bena be ematuring kote negi ma Kenyatta 90% of kidhi multimedia ungi wadu kuchocho jo multimedia ungereni kidhi JKUAT inge Fidel Wandiga wange jogi kidhi Technical University of Mombasa wangeyo wodwacha to ndie moro kama nusiko school kema 2015 to pod university student tude nyaka kawuono odhi set house to chiemo gi nying ama student jegni pra ngwen ulama pra ngwen sani is driving a Subaru he has bought his own apartment ko chiemo gi nying student to samoro tiyo mateko ko tiyo matek he goes to set house timie basha he goes to give evidence I've been with these people okni awuoyo I've been with them akoro nyiso ni ibi bedo kiyodo ko in sami miyo gito gimanya kilerno dine be kemio gipashani to in kanitie ng'ato kae man ni Lake Naivasha resort ndalo mano they talk about the new funding model. You saw what happened kan wachwanyore gi a section of student leaders wachwanyore gi our seniors kan ne wadhi Kenya School of Government. You can see possibly that penjo mara en ni ka munu chwanyoru ni about the funding model ni chwanyoru ni ngache miyo matin to imi mang'eny not really ingeni wan ji opogore in samoro ko mi pesa to idhi chako wero Ruto King okay. But there's somebody who was matiyo gi wiye an ang'iyora an personally wuon wathagore an wuon waonge tich
othagore mondo mi opuonja. Nyaminwa sani onego join first year, moro ja grade 9. Nyaka ng'e ni to nyaminwa ni odhi konyore nade. Ok ni an keto iya mbele kosechulwa to wabiro kae to wagine wapako sirikal. To kendo gima dakwa Sharon gi Joramogi, nyithiwa ma kosechul to biro kapako sirikal, ni sirikal timo maber, helbo biro to helbo ngegi. Jogi ok onego migi platforms. Ng'ato chiemo nowacho ni media play a big part in ketho Kenya. Umiyo utero cameras ne politicians pine, umiyo girocho Kenya. It's high time ma I feel ni ka ng'ato biro kae to odwa chako wacho kaka helbo biro to helbo donge, ng'ato ko biro ka to dwa praise ni donge mumini korwa kiluka odiche makawuono mar mondo munyiswa diera ngene waki ko donge nikech nyaka bende wawinj paro mawuok oko mawuok kanya konde mopogore. And ne yudhe wete wa comrades, I feel ni wambe wanindo an ke chieng' unena gi kane dhi nindo gi sirikal to lawa nindo gi sirikal yo machal nade nyalo na bedo ni siro sirikal te okang' mane anything matters welfare mar comrades. That's one thing I will never. Sirikal ok nyal bedo marach. Makoro sirikal ok nyal bedo marach bile. But ko biro welfare marwa kaka comrades. Ngeni we are comrades. Wangi welfare marwa keto mbele malo. Ero kama na wewe winja nake ama bende njatend jopuonjre iwo en. Ero kama na Sharon. Koro kwa we student leaders adasiro wach ma brother nakawa wachoni oken student leaders te kikwa generalize all student leaders. Nitie mana section maduoko wachien to nitia section ma temo tetea comrades, haki mar comrades. To gima neno ka gima be student leaders challenges ba mangi facing ni samoro sama decisions gi bedo made kaka mag helps gi iyudo ni okwa bedo included. Kora apani ber kia gidwa timo gima kamano gidwa make a decision ma concern student affairs. Oning giluong student leaders kata section of some students mondo giwinja ne pachwa kapok gi make decision, because students gi no yiero student leaders mondo o represent gi. Kora pani deber ka be wabedo brought on board before gi make decisions. To kadwa nyiso brother nani ni wacho ni chieng' ma comrades bro ne ni gi sirikal gibigi lawi comrades to nyalawi to adwa nyisi ni lepoto gi nyalawi wanao, lakini adwa nyisi ni sirikal ok rach all side. Ng'ato ok nya bedo perfect, so onge ng'ama ni perfect. Nitie mana kuma sirikal felo to be nitie kuma tima tije maber. Ka support sirikal in matters student welfare gima inyo wa, if it's something good we'll chip in. To ka en gima inyo to I will never sirikal ok nyal bedo marach pile ka pile. Sirikal ndiko nema sirikal be but matter student welfare kagini inyowa I will never support that. Ero kama na nyamasele ni Gloria adar man mwaka yue donge odongda osekadho kanyo dakika 30 tok sangwenya kwa Ronga masele ni Gloria makura makaparo no kamano kadwanga duogo kang mar ariyo acha kodu bange haka ote mathoth babela no ka jokonya kwa Ronga binde ur haka yo matin. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Chakre kit ngima joluo machon amiya gwatani od jaoda maduong' mondo iluw temena nyaka e ngima masani. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyethi. Kinyo dhi nam. Mondo kama ng'ato ok nie ng'ato nikech nambi ng'ie mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kit grich. Mama fundi mwera. Dala ka okadwe. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my darling. Kaka
kinde mosekalo kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Ng'ama onge pesa wini sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Pata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811*343#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj thum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ot iduso kod goro kata gige nyadhi molos mabeyo. Kata kamano, adwa nabed gi museum mara nikech gigi magi ok gik mabar wako pile, ok arwakgi. En gimoro kanyo to mit abile kasebile to iketa chaka boy mamita ka. Ma en ot ma odusi kod lewni, ogute kod gige rwakruok molosi e rang'iny mamalo. Ne irwako law man kod nyinge. Irwako law ma kata ka ng'ato somo to somo nying law no. Sami Wamuri Sape mawuod Seme wacho ni ma en gima manengone ni malo kata odoko ni jomoko to kawe kaka nyadhi ma oledhi ni e iye. Kapo ni hero twech to kendo kata kapo ni hero gimoro gino kata beche tek nade gino bro chuni ni nyiewe. An anyalo save pesa ta yie nindo kata kech. Simfros Okinda kelo ni sigana mar nyadhi mar nengo chieng' ngeso saa 1 gi saa 3 otieno. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nyakoro mkajua ngene tu akamabende podo chache studio kama bende podo thiguro nyimbe kata kama nao machiegni kendo kang madari wadongi matine dakika 25 omeka kura mi thuolo teme mar lora goda mako tiko chenro kike wachi ni nokiloso kotende kod points ma wan manadwa ponga wacho ntiere gimoro miluongo ni kuso to kuso ni onyalo play a big role konyo students koridoga ka ngata en kata an ka ninda chieo kiny an Akoth Marceline president mar kuso anakao ngani vice ngata en secretary koridoga ka watch help ni wuok asewuok adhi like en gima ji chiemo godo kar mondo giti godo konyo students. Alafu doga ka thot students bokia kata ni gini exist koso onge nikech ngeni iwacho gani ka in ignorant about something kata ngato tiyo kodi marach okinyal nikech ineno kaka no se wach comrades nyalo la you now. I'm sure ni ka thot comrades dange ni this kuso thing
it does not exist anywhere. Ena gimoro ma ng'ato osieko godo. Koro student leaders moyier these universities ginge maber ni gini onge. They can do something about it. To ka koro gin e jok ma itiyo godo afere mane wachocha afere ok en gima rach. Ur lungo nyingegi koro. Ur lungo nyingegi. Ok waluongo nyinge wacho ni inena afere. Afere ok en gimoro marach. In komi pesa cham, but it does not prevent you from wacho gimonego bedni wacho. Ingeni thoth ji complain ga ni intiere siji e party ni intiere koni. Bete party ok moni wacho gimonego bedni the correct thing monego bedni timo. Chunga ti wach ni ya ni idea mar golo help ni to kend gima ber. As a comrade, in comrade kati bed mana ni in a government, kati support government, kati ok support. Ting moro kapo ni gini affect jite, odhi affect nyaka in mani ya mondi support government. Koro, nikech intiere gi privilege mar yudo gigi endi. Kiti bed muofu, mar ni koro jok moko machielo ka, mano chuno gi, mano wach gi, as long as ni kora koni en sawa. Kaka ne wadwa wacho ni ento mare no biro ngini ntiere mar jok moko bitu maybe onyalo bedo no defend gi nikech onego bedo biro ntiere kaka osara de dok. That was just an example. Pero kama na yote mna kudi kaka example. Gloria. Gima dwa wacho adwa wuoyo gi student leaders. I'm an ordinary student. Aonge gi teko mar dhi embele sirikal nadwa nyisa ni help ni kigole to dhi bedo marach. Aonge gi teko no. Ng'ama ne gi teko no en leaders mane wayiero. The student leaders, you're not playing your part as student leaders. Gima nyako timnwa en ni wekao title no mondi ger rigo. Wekao title mar bedo student leader mondi chor goda afere. Mae gima kuweyo to wadhi bedo joma beyo e Kenya ka. Onagi ma student leaders gi usebedo kutugo kodwa sana kendo saka makoro wachomone to wadwa lau. Sirikal bende gima dwa wacho ni waol gi ng'anyo. Waseng'anyo chakre last year ka help nodeko to onge solution mano bede. Omiyo kata wan be ringe ndara no ok morwa. Wan bende wahinyore sama waringo ni bende inegowa. Pesa tiyo mang'eny kendo pesa ketho mang'eny. Nyoro naneno kaka ne all goons kama ne Ruto no dhi Kayole koni. No all goons pesa mana all godo goons apikni ang'wen ji otingre mana ji abich ang'wen ka. Pesa ka dine bed no kawgi ok oketh gi kuom goons ka. To jobede beda peaceful. To kaw pesa cha to ket ne help ni pan doko konyo nyithindo moko mang'eny kama. Mara adek en ni bila help to wadhi hinyore. Odhi nego education marwa, odhi nego our future. One a future leaders. Kusetamowa education. Nathi midwa dhi keto office mondo tiyo office no. Kati dwa keta Ramogi kama datiye Ramogi kaka okasomo media. Nathi midwa dhi keto office accounting. Odhi kwa nang'o kanyo kanoko somo gino. Omiyo ka ok unyal miyo wa education maber to nyiso uru gima dwanu atim. Uru miyo watije magiwe aora. Adhi ywera gi siweji, adhi ywera gi oko mar ng'ato. Ta an ng'amo somo medicine. Asomo higni 6, asomo law, asomo higni 8. Janyuol noketho pesa malich. To ka tieko tinyisa ni dhi ywe aora, dhi ywe oko mar losruok mar ng'ato. Ok en gima ber kendo nyaka sirikal nyakuogo oko mar konyowa. Omiyo afere kod kuso ma winjo ni ok en gima obedo kata registered nyaku konywa. Ka udwaro ni mondo kuso no bed strong, then konyuru comrades. A comrade is ever right. Omiyo kata kwacho ni help ni en salary mare, kata kwacho ni help ni en pesa ni. Mano en sawa, very kode. Gima wacho ni is very correct. Omiyo tiuru kodwa mariek. Mondo wambe oti kodu mariek. Ero kama na inya nyakoro ngajua ngadoro mar mondo mi asom ote misebedo kioro bange ko asesomo ote to kora bro bedo ka dhi round mogik ngata man gi wach mogik kwa tie kodonge mar mondo mi sa tek ngadwa nikech anno kwa dongi dakika 15 ote asom kanyo Vitalis Ocheng wacho ni mano ni kare oduono sane to Ruto chako lombo jende wacho ni Ruto ochako lombo jende nyiero matingo mana badagi. Aya, Ruto eti Ocheng, sirikal kada support somo, to gi support fully. Aneno ka mbele ka somo dhi dong ne jomoko. Somo dhi dong ne jomoko. Kata mbalariany aneno ka jopuonjre dhi weyo, ji dhi dok e TVET. Iluto akintiere umoja inako.
Eric Ronald wacho ni Sharon awinjo weyo maber but kon nyaminwa no jok ma yondara wigi ok ti mano wuoyo marach tich en tich inyalo somo miduogi ti tich mok ichano iwacho ni Nairobi Dagoretti Corner agin idhi ko wach makamano Uma Viki iwacho ni I'm Victor Uma from Homabis wacho ni japuonjore Nairobi University. The problem is the government doesn't have interest and priority in education since the morning they pay few civil servants and their interest is more higher than the funds they allocate for help. Lucy iwacho ni chenro kintere Kisumu, the government has decided to major on minor issues hence affecting the education sector. Imedo kanyo ni over expenditure in the government is what makes economic poor. We as youths should wake up. Odhiambo Joseph Maralega Gulu iwacho ni help koso rumo madhikelo academic distractions and school dropouts bedhi medore. Bang' mano to kuo bende dhi medore gi timbe mag maundu ni mar duono mar help somo sirikal ok onego walgo kata matin. Sirikal onego kaw okenge mowinjore mapiyo ahinya iwacho ni in wuod Alego Agulu. Asemachielo Amos iwacho ni uneno kintiere Athi River mondo yudhe motieko skul oyud tich. Namba 1 onego jogo mosechopo higni 60 mondo dhi retire. Namba 2 jogo mosekotiyo e sirikal matamgi oserumo ok onego migi tije moko. Iwacho kwa mfano moro kanyo iwacho ni kin police commissioner bang'e yudo ni mi tich mano mar ambassador. Mar 3 ang'o matamo loso chik ni kisetiyo mitieko tidhi dala mos. Aparo ni koro ngajua ng'oma ke gikanyo ote odhuro to bende saa bende ng'adowa. Aparo ni koro wakawe round kama Kea wach minyalo medo ote ma jopiny oro gi wach mogik. Erokamano Sharon, in conclusion anyalo wacho ni aneno ka rawera chelo wacho ni mondo koro wa balance gini jogo moseromo 60 years onen koro dhi retire. Mano ta support fully. Ni kise retire tidhi dala ok ni chakimi tich moro ni bed ambassador kata ibedo representative marango idhi dala mondo iwene jomoko thuolo. To kwaduogo kor ka help mondo education must be given the first priority. Koro government ok onego wal gi wach help. Education nyaka bede kipaumbele. Koro anyalo wacho ni we cannot support that we cannot agree that ni a good help duono mano to kwadhiye. Ging'iya any source ma gibro tiyogo mondo giduoka help chaka kanen. It's either help no or increase pesa no increase kata pesa no maintain but kiko duog chien kata room. Mane manya to katieko anyalo mana moso ji ariyo kanyo kech ang'e ni samoro kadhi yudo thuolo mar yudo mic. Dong watieko mane okang' matimo gik. Erokamano. Koro katieko anyamoso mana all youths from Uriri kanyo kendo anyalo wacho ni anyamoso MP wa man abokeli kendo nikech nang'e ni wacho motelo ni lap dhogi ndong ne kom mar MCA ma 2027 wabro yudo ni thuolo mar siasa mondo ilosi donge. Erokamano ahinya ke Gloria. Katieko to adawuoyo gi sirikal. Ok ang'eyo background mane gin go e sama ne gisomo. Samoro sama ne gisomo ne gin jomoko ne giyudo pesa no help no kochuno gi ahinya miyo e piny masani piny bende oridore osuru bende ni malo to mano bende emonyiso ni mane source mar help. Ka osuru ni malo ang'o miyo dwa nyiso ni help ni duono to osuru to ni malo kendo jo Kenya ywak malich. Mar 2 kata pesa uolo no godo tia gas gi pi maricho ka unyalo kata kawo gi to uket no help mondo kik nyithindo thagre. Erokamano ahinya. Mogik tamo soda na nyar gi Ben ng'eni maber. Erokamano ahinya Austin. Erokamano ne ote ma dang' achiw ne jopiny. Adwa kono janyuol nyathi sikul madhi donje mbalariany kod jogo duto mane mbalariany mang'ikruok mar helb ni mako. Ma en siro somo. To wakwayo ni mondo mi wang'i kaka wachope winjruok gi sirikal mondo wetimonwa tim marach mar goyo somo piny. Maa en akwedo e okang' malo obed janyuol obed student mohero weche mag afere. Afere en mit bilie mimako godo yeyo.
makoro kosemiyi to injili miyalo ok en injili mawari, en injili manyumi e bugo. Koro ote maoro ne chandruok ma wambe wan godo e constituency maae, nyithindo mane omi basari, manondik nying-gi kako bedo awarded basari, pok oyudo nyaka kawuono. Koro akwayo mheshimiwa mara Honorable Matit Peters Owino okaw okang' ni makende mondo mi oyud ni jogo oyudo pesa gi. Kawo kamano e thuolo ni makende adhi alo wuora Ugola Wuona Doyo gi jaduong' Canon Ochola Sime mosemiyo kaka asebet kamae kod merwa gi Eriko Base. Jo Base teta moso nyaka ora chudo Base. Ok dakwan gi ero kamano. Ero kamano ahinya. Desmond. Ero kamano. Wechega mogik mokwongo en penjo ne rowere wetewa. Tapa nasetemo lieke chien kacha ni ere tiende wapam ni ikelonwa empowerment to inego sombwa. Are we preparing to be is the government preparing us mondo wabed jogo ma ok osomo to wan amora amora wapamo nikech ng'ato nobet kamoro, ng'ato nobet gi sirikal to wacho ni wan e sirikal. Sani aneno ka this is a matter of jite. Wan te wan affected. Obedo ni inside ma kocha kata in jakoni. Wan te wan affected gi delays mag help gi ng'ato midhi ng'ad help ni. Onge tiende joma wacho ni sani ok nyal wuok oko ne kaka kedo ne wach mar help nikech wan e sirikal. Sirikal ok chul ni fee, sirikal ok thiedhi e osiptal, sirikal ok nyiew ni mogo. Inena kanyo ipamo nikech ng'ato wacho. Inimor ni jadalau kia wuodu nie is in government. Koro dakwa ni kapo ni gidhi mbele kama to koro mudwe mar 9 ma koro ji te biro bedo school. If a call is made to ji wuog oko. Mara tichwa we deserve okonego bed ni ithirowa. And mogik en kwayo na ne jaod bura ma Kabondo Kasipul mosebedo ma en jalup jakom komiti mar somo e bunge mamalo. It's really sad ni jaod bura champion for education dala lakini ko giro bunge to onego lek mag nyithindo mathagore. Joma sani inyoregi jonyuol gi no ogone Ruto kura either directly 2022 kata gisiro Ruto gi broad base. Whatever inyore in this. To katieko damos jo mosebedo kwa kedo godo e wach mar kaka wach mar help ni kotelne gi Ramo Luoch wuod Susan Asum Joshua and mos naterne joko jwach be kotelne gi wuora Otieno Mbare. Erokamano. Erokamano ahinya. Marceline, lorna twak. Erokamano kapok aloro twak nitiere comment moro ma aneno kachacha. Akeni ane ma tiyo gi dholuo marach to mokwongo yiena go mos komano. Kiyiena kina nyalo wache kizungu maybe onyalo wuok maber. Natemo wacho ni a government that does not prioritize education fears educated youths because of what they can do, and in return they'll always sabotage the education part of it to put you in a desperate situation whereby you'll need any other job because nitiere tije moko ma ok dwar skills kaka yweyo ndarano. Koro yudo kaka osemayi knowledge monego bed ni bedgo cha. Koro ini wacha ni idwaro tich moro amora nikech kiwacha adier 90% kata wacho ni 99% mar jok matimo tijego gitimo tijego nikech gionge other option. Kade bed ni imiyo gi options machielo moken mano an sure ni ginyalo yiero. Koro mane gima natemo wacho. Mogik number 1 student leaders jo afere kawa afere ni no lakini kikoine ni but students kiwacho ni dwaro ni go comrades power mondo giyieri to gimidhi timo ne students onge tiji en mana tich wuotho gi jogi in miyudo privilege no mar wuotho gi MPs gi iyudo privilege mar wuotho gi jo siasa gi teme ikele issue moro mar comrade okochuno ni nyaka idhi dhaw nyaka idhi wuoyo e TV seche moko wuoye kod gi offside camera mondo ging'e ni nikech kata leaders gimbe giluoro students ma ging'e ni ng'ani endi
oko dhi owuoyo e kamera lakini omanya okona gini oko mar kamera. Koro any student leader ma ok dhi temo fight ne comrades to no yieri mondo dhi tim tijno endo. Waneni to mibdhi lawigo idhi lawi 1 hour. Mogik anyalo wacho ni warwako ute Onagi Comrade Alliance dinner on 26th. Arwako ute ubi en free. Yani kisa to dinner to chiemo ne kanyo. Entrance en mana 1350 kende. Mano pesa matin gine. Headquarter mara fere. Mana ya kanye mimi ya fere. Kanye jotenda fere mimi ndio kodo luongo nyingi. Kanye magiro mi. Okanyal koro nikech kanisa gi. Ata tabero ng'iyo chunya ng'iyo gima ng'ato timo king'iyo gima gweno chamo kinyachamo emo mi arwako ute koro chieng' mise biro rwake dinano ibi in kaka Onagi dina ni en marango wabiwa kwani dina ni en marango mana kwa tieko dina ne en olosni ne mar Onagi te mar comrades te mar Onagi mondo obi to achiel kuom gik midhi los kanyo endo wadhi air issues ma affect students koro jafere ni kanyo ero kama na nyako stina tani watieke ibi mondi point ngamine no ka jafere kanyo jafere headquarter ero kama na agondo ero kama na nyako bire twak okinyi makawuono to akobedo manyangafu jopiny bedo chiwo pachgi un bende uchiwo paro kotende kod achiedhi nade mopogore ma bende usebedo kukadhe kata kamano kata bende ni help wacho ni omenda te duono bende gocho nitiere nok mar omenda kaluwore kod jogo ma bedo kok chul omenda mar help jogo ma bende Geoffrey Monari nacho ni gini ji 293,122 kata kamano aneno ka help bende no recover omenda makore bende ber nikech help wacho ni financial year manorumo dwe mar auchiel mano 2024-2025 negi choko siling bilion 5.21 mabende giwacho ni any improvement nomedore koda kwana tamalo 11 kipimo gi omenda mana gichoko e hiko omenda mar higa mar 2023-2024 manen siling bilion 4.71 gimada tigo nyako ramga jwango ponono ni ne jopuonjre manotiko skul to nomi help to ponono ni ofuki mor matin minyalo chulo omenda ni mar help tema mar mondo michul mar mondo mi jowetewa mamoko kick course donje sikul nikech nok mano mar omenda atieke gi kanyo odong mana dakika 5 mar mondo morom sa 5 mar onyango ritur masani na chako chenro sa 12 mano mar okinyi sani ko tieke gi chenro mar mako romo sa 5 mano mar onyango donga ko ni mar mondo ibed godiechieng' makare warad juma mabiro chieng' wuok tich nyinga Sharon Ong'aw.